Machiegni kendo nyakoro mgajwang' wadonje kidieny mar ariyo mar rameny piny na singoni twak gi wendwa kama oting'o Kevin Osido jalonye wechego mag telo kaachiel kod Eric Augo ma en MCA mogwele kaunti ma Homa Bay wadwa rango bidhruok mar jotelo. Juma mokalo ne nyakoro mgajwang' twak osebedo madarie e mbui kotenre kod tipo ma osebedo bende kaluwore e mbui tipono mar jaod bura ma Kibra Peter Orero kaachiel kod derepe ka bende ne en tipo manomaki gi jafwambo Mado mar CNN ka bende no temo gayo gi mondo kik giti gi nyamburko e yo ma okare kata luwo kon ma ok owinjore e apaya. Ma en wach manokelo duokro gi kindgi ma bende ne gitiyo gi weche moko ma ok odhi kare. Kawuono chopo e doho nyakoro mgajwang' kendo ogoye fwai mar siling 100,000 kata kamano owacho ni ne gintiere kod araka ne gidhi e paw ndeke miyo ma e gima ne miyo ginyalo tiyo marach gi apaya. Kawuono nyakoro mgajwang' wadwa go mbaka ni to bidhruok mar jotelo gi kama nade pacho kae. Antie kae gi Eric Augo kaachiel gi Kevin Osido imoreuru machiegni rameny piny. Erokamano kuom miyowa thuolo mondo wabi wagoye mbaka e rameny mar piny. En gima lich ahinya kendo aparo ni nitiere gik mabeyo ma waseneno ka court otimonwa, particularly ka wang'iyo kaka kes mar bidhruok mar jotendwa sama gitimo campaign, sama gin e ofis, kendo kata kaka institutions of governance kaka koro court oripo bed ni tiyo. Gima nawuoro kabisa en ni kara cases ma chalo kama inyalo tiek within 4 days. Manyiso ni adieri utewa mag telo kaka koro courts nyalo tiyo e yo makare makata cases moko ma bende waneno kaka mag mibadhi mag corruption ma samoro nyiso wanokawo kata mana higni 4 gi weche machalo kamano. Manyiso ni kara court inyalo mi thuolo moti tich malong'o. Namba 2 be gima wuoro ahinya ni kara video recorded evidence bende nyalo tigo e doho. To gima ne ochuna ni mondo adhi ang'i ka adier anyalo go ng'ato video matere court, to gima realize en ni kara ne polise ma Kilimani no oro polise gi giwegi mag traffic ni mondo dhi check CCTV kabe gima ne timre e mbui no timre adier. Ma adieri ne giyudo ni adier chieng' machalo kama saa 8 gi dakika 40 gari mar KBN machal kama nokalo ka kendo ma gima nobetie nikech na wuoro ndi ni kara nyala ka video sani AI bende AI begi matimre gi fake news gi te. Omiyo jopiny nyaka ng'e ni kata ka wadwa go videos, wadwa timo recordings, to nyaka verification process moro nyaka bedi, especially ka en gima osechopo e court kacha. Omiyo nikech en thuolo mar introduction. Waduogo kanyo matut. Eric machiegni ahinya. Erokamano Lydia. Mokwongo erokamano kuom thuolo mwayudo mondo wago mbaka e rameny mar piny. An gi nyinga iluongo ni Eric Augo. An MCA mogwel Lojo Matindo, Homa Bay County. Erokamano. Machiegni ahinya rameny piny. Sane ka ning'iyo, wachak kodi ka ning'iyo tipo no mane lurore e mbui, in kaka jatelo matin ahero kaka iwacho ni in rawera mogwel mar joma tindo. King'iyo kitelo aina mane nene e mbui no, miyo e parang'o? Erokamano Lydia. Aneno tim manobedo e mbui mar mjumbe kod drepe. To yiena mondo awach ni nitiere ngima ma wanyalo bedo godo kapok inwang'o thuolo mondo ibed jatelo, mondo itel n'oganda e kiwango moro amora, bed ni itelo, ibed chief, ibed pastor, ibed jatelo mar siasa, e kiwango moro amora mar telo. Kapok Nyasaye kata gi jopiny omi thuolo mondo ibed e positions go, to nitie ngima ma ng'ato nyalo bedo godo. To the moment ma inwang'o thuolo mar bedo jatelo, bedo jatend siasa e level mora mora minyalo nwang'o wie ka en jatelo, to koro kendo ratiro mar timo gimidwaro e kamidwaro e seche midwaro koro chal ka gima koro telo to maigo. Nimar kata kakiloso gik mitimo te kech koro in kiyo mar oganda mitelo negi. Ni koneni ka koro kuom ranyisi an Nairobi kasani
to atelo ne rowere matindo kuma Bay County. Gimoro amora matimo Nairobi ka Lydia kata kaka timore Nairobi ka nyiso oganda matelo negi. Koro miyo dawachi ni the moment misebedo jatelo ionge gi thuolo ahinya malach ahinya mar timo gimidwaro. Wenge mang'eny koro ng'iyi. To ka gineni to gineno tipo mar jogo mitelo negi. Koro momiyo dwaro a lot of restraint e gik mitimo, e kaka iloso, kaka iwuotho kod gigo machalo kamano. Mar ariyo, king'iyo chapter 6 kar tend chik auchiel ma wuoye bidhruok mar jatelo. Ineno ka principle mokwongo mowuoye en public trust. To chako wuoyo kende principle moro ni owacho ni consequences for breach. Ni kok ing'iyo principles gi tang'o gini manyalo timore ni. Koro kaka jatelo kik chik matayo piny ochiwo maler ni to jatelo onego bed nade, onego itim gi nade. To kata kiduoge muma bende Lydia, ibiro neno ni jotelo emane konyo kata Ruoth Jehova Nyasaye enforcing chike monego bed ni ji luwo. To negi ere yo mane gikonyo godo jopiny mane miyo jopiny luwo godo chik mano dire machon cha. Jopiny ne luwo chikegi koneno ka jotelo take lead. Nok giluwo chikegi ni in jatelo to ichwado jopiny ni timuru kama to in itimo mopogore. Kata in ilando negi pi timadho wine. Gima ne gitimo en ni negi keto timbegi kata chikegi bede timgi mapile ka pile. Kako loso, kako wuotho to jopiny bende motelo negi ka neno kaso ne luwo. Mano bende gima timore e chiko masani, our constitution. Jotelo ema bedo gi tim makare, ema luwo chik kaso jopiny magitelo negi bende koro luwo chik. Erokamano. Mano e gima paro ne anyalo wacho matin. Erokamano. Yes. Adugo iri Osido. Nwak nitiere pend chik gana 2010 mabende ne bedo kata nyiso kitelo kaka jotelo winjo bed ni bedo moko kuom gi osomonwa kanyo. Nyiso ni king'iyo sani kiweyo kata mana wach mar Mwalimu Peter Orero gi ja derepe no. King'iyo jotelo duto mapacho kae sani binya ng'iyo iketo kanye ngadho mar bidhruok margi eratil kikete tinene ko gi kanye. Lydia penjo no en penjo ma ber to tek nikech but generally kang'iyo bidhruok mar jotendwa kakete ratil tanyalo miyo gi 4 kuom 10 manyiso ni mano giyudo F. Ok gikalo penj koro mondo ginuo. To en nikech samoro bende aneno ka jotendwa ok tim gimiluongo ni lessons learning, manyiso ni ok gidog chien ma gipenjre ni to kama waacha chal nadi. Nikech mokwongo wantiere gi ratiro ma dwaro ni ng'ato kapok oyier to nitiere stages mopogore opogore mag vetting mitimo negi. Mokwongo jopiny timo negi vetting kech samoro kata wan imigawo matiyo godo milongo ni County Governance Watch samoro wajaromoga waluongo gi galamoro to jopiny penjo gi penjo, jopiny ndiko nyaka petitions, jopiny piedho gi jogo ma oromo mar mondo yier tidhi tiyiero. To kapok oyier gi bende gidhi ir EACC, samoro gidhi ir NCIC. To nikech chik owacho ni dware ni mondo mana jogo ma oromo ema mondo mitelo mondo obed jotelo, nikech nitie gimo miluongi ni jatelo. Otherwise koko kini jatelo kionge gi principles ma Eric wachogo to bende kata in uwuon you don't believe in gik ma momidwa ni mondo oyieri to onge gimo miwadhi luongi ni jatelo. To wang'e ni jotendwa gi be ng'eny ne particularly legislators magwa wajaluongo gi ga ni honorable members. Manyiso ni there is some sense of honor in you. Nikech no kinyal luongri ni I am honorable Peter Orero. Mani chal ng'ama ok nodhi e skul. Jopiny gi jogo maneni maluongi ni honorable so manyiso ni ka ging'i kaki itimo giki
kakiwuothe kind ji nitiere ona moro ma iting'o. To ona ni is twofold. Mokwongo jopiny osemi thuolo gi katiba marwa ma jawachoga ni article 11. All sovereign power is given to the people to they can exercise it either directly or indirectly. Number 2, Nyasaye omi thuolo no mondo itimne ona, manyiso ni okochno ni ine manyaka ibed jatelo no. Ng'ata ne nyalo yudo thuolo no. Omiyo kose yieri to anokane ka jotendwa pile pile they live up to that honor and respect. Kech samoro idhi winjo ni ng'ato go nyawadgi gi bunde. Samoro idhi winjo ni ng'ato kawo jaod ng'ato. Samoro idhi winjo kia ni ok ochulo jotich. Samoro idhi winjo kia ni ang'o motimre. Magi ok gin examples mabeyo ma sama iyieri mondo idhi tel ne ji to ripo bed ni mago e examples ma iting'o. To higa mokalo kakoro maybe I fast track it, ne waneno ka rowerewa matindo milongo ni Gen Z no all gi jotelo ma Kenya ka. Kech samoro in jatelo ma kata joma itelo negi poko chiemo to suit mirwako kaka makoro rwako ni to $4,000,000. Sa koro kata ma chal gi marwako ni tinyiso ni ke million madhi mna million madhi mna million prabich etc. Wuoche kirwako ka in stage kacha to ji wuora the number of families ma wuoche ni no kowuos to nyalo konyo gi mar mondo gidhi skul. Omiyo jowerewa manilongo ni Gen Z no all mowacho ni apana nyaka wabed gi stop mar gini. To ne waparo ni mano nyalo miyo jotendwa thuolo mar mondo gitim gibed gi milongo ni self reflection and self introspection. Mondo gipere to an kaka jatelo benda se live according to kaka jopiny dwa ni mondo adagi. Samoro yieri nikech in MCA mar Kabondo Kasipul. To kose yieri after 2 months to koro isedar. Be kata jok mani yiero go be kata ikiandara rach koth ochwe oywe gik moko mago gik ma inikia idhi loko nyaka namba mar simu. Koro nitiere timbe maricho ma jotendwa nitiere godo ma ok sir katiba bende ok sir dwaro mar kaka jogo mano yiero gi. Emomiyo samoro timbe maricho kaka koro mane waneno kata obedo ni otimre ne driver mar Mjumbe to samoro bende nyisi nikech kanyo bende aneno ka for example mwalimu wacho ni yopelekea so and so to kori wuorin to sami wacho kamae bende ranyisi mar joma noyieri kata jomitelo negi chal nadi. Tok en gima wanyalo mana discuss kaluwore gi elected leaders ken kata jotelo moyieri kata mana ka in jatelo mar school kata ka in e board mar school in jatelo kata ka in jatelo mar kanisa in jatelo kata ka in jatelo mathin mar school prefect kata president mar school kata women rep kama ne kaka tinde giluongri in jatelo. Omiyo nitiere expectation kaka jidwani mondo idagi kendo kaka jidwani mondo itim gigi. To nikech nitiere example mabendi chiwo ting'eni pinje ma oko ka ok Kenya kae Lydia to nitie gik moko ma kitimo kaka jatelo ting'eni mano tich koro osemayi orumo gi kanyo mana nikech example michiwo no ok ema ne jogo manoyieri ne dwani mondo itim. To bende gipere ni what does it portend kata ang'ono ma onyiso future generations rowere ma pod tindo ma eka dongo ka ging'i ang'ono ma gineno. Omiyo pinywa ma Kenya ka nitiere strides ma wase make emomiyo wacho ni 6 no to maga lakini 4 ma among the strides ma wase make mag leadership ma wantiere godo tamiyo gi nikech wan gi institutions and structures ma bende tiyo maber. To samoro bende waneno ka timbe maricho mag jotelo gi ema gibano godo chik nikech anda wuoro ndi manene nita bed ni mwalimu Ngorero ema ni starring cha case ni dodhi nango nikech kata katieko to I realize ni pile waneno ka ji behave kama kata mana MDs mag parastatals kata mana CEOs mag migepe mag private sectors ji overlap pile tino kama adiri no goe tipo mar mbui mokitnwa okacha ma wanene ma police odhi mo verify to pile to sama ine ndara kacha mabisa apinyirani to kata jok manene koro driver ni osekalo muchopo kama koro lari mado manodhi e school manadhi milongo ni Karapul kose chopo kanyo to jogi gina giparo nango kech samoro kacha bende nitiere CEO mabendo leo ne board meeting kamoro
kacha nitie daktari moro mabendo segone simu to nikech nyako abide by the yellow line okonyal overlap mo overtake to jatuo to rite hospital kacha bende samoro iminyalo ne pilot manende dhi ritero kumo dhiye makuru ng'ado ndara malichni bende ni kacha en osego simu ni delay the flight nikech anane jam there is nothing much I can do unless wuor na chopa mondo bi okawa kuro sami overlap to paro mane mar jok ma nitiere tokigi an joma overlap go tindi ng'e na gengo ne gi agenga nikech kuro dware ni loro kiyono to waloso kinyisa ni please I'm sorry but I have to rush abo understand ma wini ni dhi kech mano to gigi timre pile dia kata ini neno gi mak mana ni makuro chopo kama kuro lari no rekode tingene kata en sama no rekode to kong'eyo ni ma is an MP kech ulongi ni hawa jamaa kuro image mar member of parliament owuok mana bange ka kuro ji ose identify ni macha to en adier mheshimiwa Oriro ana ngi from the KBN kech wabiro akode kai to mane gari ma kata ana buok nen ga driver nikech all the times masiro mugi mwalimu oriembo kende omiyo nitiere circumstances moko mabende dware ni jogo maketho chike explain ne ji to kanye kama jotendwa time marach nikech koro ini play ubabe iparo ni ng'ama duong iparo ni you are above the law omiyo gimotimre ni en gima ber kata obedo ni pile pile waneno ka gigi timre but bende konyowa mondo wa strengthen accountability kaka wanyalo keto tesre jotendwa kendo yawo nyaka wang' jopiny ni ka en gi simu kaka manende manyalo record tipo to record those things kiko beda bede watch traffic obed nyaka e weche mag pi minyiso nose kuny dams piny kuonde ka to kidhi ni cheko ni kae kama no kunye to onge ni olosnwa ECD school to kidhi e county kucha mondo ng'iye ECD no to onge magi gik ma jopiny dware ni mondo koro jopiny bende koro kauting mar kauting kendo oyaw wangegi mondo gi hold their leaders to account. Erokamano. Eric, gini en telo madonjo ir ng'ato koso en kit ng'ato? Aparo ni dire moko nawinjo ka mama Michelle Obama nowacho gimoro ni bedo jatelo nyiso kido mantie kuom ng'ato kata nyiso gima ng'ato en. Apara ni nitiere ga jomoko mabe nochwere achweya ma arrogant kamano ma kata en jatelo kata ok en jatelo lakini enena ng'at moro ma arrogant ma mosebedo ng'at ma very arrogant to mana kaka senior owacho ni mondo ibed jatelo nitiere okenge moko mag rameny mimenye ng'ato mikadhe makuri chopi makuri oyieni ni jatelo to kendo chako wacho ni enaona mondo ibed jatelo enaona mar ni jopiny omi thuolo ni mondo mi itelnegi ni dwarogi mondo mi ket mbele to jopiny ok omi thuolo ni mondo mi itigi gimi thuolo ni mondo itinegi. Aparo ni mano e kama koda bed ni in ng'ama chalo nade koda bed ni en arrogant to nego kisebede position of a leader to negi ng'e ne jopiny omi thuolo no ok ni mondo itigi jopiny omi thuolo no mondo itinegi seche mitiyo negi ni okay possess the leadership okay kaw telo ni bedo mari to you take the lead in leading them kaluwore gi chike moketi matayo kom ma intiere mitiyo negi ni kora para ni it's a wake up call en gima notimore maber ni koro jotelo onwang'o thuolo mondo mi gipuonjre kata gijiwre godo dhulu maber ni ginyalo jiwore go ni gima notimore ne mwalimu Peter Oriro mjumbe ma Kibra ne yawa kik as a leader kik yie mondo gima chalo kamano otimre ni biro ketie picha marach ibiro chalo jalno makoro ok tine jopiny to koro itiyo jopiny. Erokamano. Usedaduogo iri kane dirisa cha odwok piny to ineno komiyo bende jaod bura thuolo mar bende chwalo duonde to ma Rita kelo mondo Rita mi statement ni atieke nadwa kete ni to ere kit jotich
jaod bura kata jotije sirikal owinjo yier kit joma kitgi chal nade mondo mi okony gi tich kech na paro ni seche moko dereba ni ema dinore so wachni en mado wacho ni jatelo wadhi drisa no alora wadhi to en mose kete piny ma koro ging'iye giduto nyiso ni oywayo ukete tem iparo nade kind neno ni indiko jok mabendo bidhore mondo be otini nikech nitie kuonde ma gin bende ginyalo konyi wuok e oteku moko kata otegu moko moketni. Ing'eni dereva mar mjumbe en ng'ama very senior e commission mar public service commission. To nikech anobuoga kata ni en gi driver naparo kata ni en taxi nyaka naneno number plate nikech kaka wacho pile karomo ga gi waromo ding'eny kendo thoth ji ne wacho ni ong'amo dimbore kabisa en japuonj to thoth jopuonj dimbore kendo an nobuoga nikech ing'eni kacha to noonge gi issue until samane koro obe ochwalo duonde mowacho ni gino terne ng'ama koro nyiso no bedo influence koro bende chal ka gima no bedo influenced to nikech king'iyo tipo moketi video no to jok manende ni on the other side of the road no se nyaka wene thuolo mabedo kala to dhi gima koro ne kele e duokruok gi lari ni ema samora paro ni en kido kaka koro ma Eric wacho nikech koro idwa ni mondi bende inyis ubabe mari nikech koro iting'o jatelo to driver man mjumbe onge kama nyalo dhiye ka ok obedo authorized mondo gol gari no mondo ter kama mjumbe dwa dhiye. Ok inyal wuok gi mtoka no ni dhi nyiewo godo chapat mondo icham, mano ok oyieni. To kinyal wuok gi gari no be ni dhi timo godo giki in iwuon. Omiyo nitiere requirements kata ratiro midwaro gi jogo matiyo ne sirikal kaka koro driver mar mjumbe ma Kibra. Omiyo en mana ni samoro wabende wasetiyo maber ahinya Lydia, especially king'iyo chikewa nikech kata mana ka no chope court tiyudo ni koro imanyo ni to ang'ono momiyo uloso kaka nuloso ni kech gik ma giwacho ka to onge kama inyalo tere ng'ato kech kata kalari for example using him as a case wachni onge kama onyalo dhiye mowachni oyanya kech chik mar yanyo ng'ato kata penal code ma Kenya kato unge there's nothing my kata mana kioro message SMS yugi mawacho takataka nyalo bedo anything basically gima wacho en ni one gi serious challenge e chikewa mag interpretation nikech an kaka ja governance gi weche mag dongruok gimotimre cha en gross misconduct but ing'eni kata kidhie court ja Kibra moro sani kodhi ni wadwa petition mjumbe marwa e gross misconduct to tek nikech mokwongo ok en emanende en starring ni. Namba 2 kata weche mowacho kaka kisepenjo ochalo ng'at manende obedo influenced nito ng'ano machando drepa bende no kako temo nyaka ng'awo ng'ute nikech mwalimu ben ng'at moro ma udundo matin koro temo nyaka mondo ng'ini to and I'm wondering nikech oka ging'e ni machalari kosang'o motimre nikech otherwise aparo ni ebed ni ging'ere to it looks like agikiare nikech Larry belonging ni hawa jama koro oka ging'ere to I'm trying to imagine scenario ma kaponi aging'ere nikech ka an to jam do bit kacha nikech da chungo gari madhi mamose mheshimiwa to koro en nang'o ma koro ketho ndara ni donge ma koro ketho chik to kendo ng'e ni kiny bende wadhi puoyo jopiny koro ma wach machal nade the conversation do bedo ma totally different to gima duong' en ni by the time miriembe ndara titing'o jatelo samoro en gima driver no be ung'iyogo onyalo bedo kite ni ka jam nitie to the road is clear to wan waja overlap ga nikech maka gik maka en jatelo ma dwa ni mondo lotir to bedo kwere beda ka to nikech bende ne osewacho kaka iwacho ni nagidhi e airport to ana janyiso ga ji ni si ungeanza jana nikech macha to koro ng'eni controversies mang'eny gi kata ka en saa 8:40 go to di chako kata saa 11 okinyi di sechopo airport misetimo to kaka bende wang'eyo kaka wabunge wa bende ne giso maybe agine committee meeting kata ne entiere kamoro gimoro ne timre ne committees moko bende mag assembly samoro dich moro no diye but mano pod ok nyal validate
kaka nase wacho ni ndara kacha nitiere ji mang'eny kabisa mabende odich. Omiyo driver do kaw thuolo mar nyiso kido maber. Chwalo duol manendo chwalo cha do wacha ni agomo suru yawa ong'wona toromo. To nikech bende samoro paro ni ating'o jatelo. So utadu attitude mar jotendwa gi. To kata jogi to kia kumudhie gikia ni udhi airport. Ukia ni be gikiau gin gitema they just recording ni uketho chik. Kaka ni Lario ndika very long narrative gikego. Wacho ni be osenyaka record video kaka jok moko bende wacho ne ni kia idondri gi joluo weteni, so many things ma jogo maluo Lari. Samoro no be nyise no pengo broad based gik mang'eny mosewach kacha. But in real sense dware ni mondo wang'e ni it is a good example. Nikech sani koro abenda ng'eyo ni kare nyalo record video midhi gode ang'on e court as long as en gima otimre. Nikech pile kuonde gi kata mana bunde migo jikage lady atinyiso ni CCTV to ng'ato ok mak ka koro ma within 4 days en issue mosega tiek manyaka fine osechiw mar 100,000 karamoko kato ang'ono momiyo iparo nang'o momiyo bura no kasi osido diponi ne en gero mar jopiny kaka ne jopiny owuok kendo goye mbaka kuom thuolo malach koso dibed ni ang'o momiyo no kase kama dieri kake wacho no nitiere buche momoke doho kendo moko nitiere nyagi neno moromo kata kama pok girumo. Aparo ni public pressure. Nikech jo Kenya bende sani kaluwore gi real conventional media ma wan godo, digital space ma bende oseketa yanga, sirikal be osewacho ni wamiyo vijande thuolo mar mondo gi monetize content etc. Koro ka en gima valid to ji bende feel ni gimotimre ni ok en gima ber, to court will listen to the people. To an gima na kaka wacho my verification en ni bende ne gidhi magi check their own evidence. Nikech video machal kamana to ok inyal dhi gode court mi win case. In fact ng'ato ema nyalo loke kuomi for gimiluongo ni defamation of character. Inigo ya picha without my consent tiketa embui emomiyo ne nyaka polise kadhi magi manyo Loitoktok Road ka bende nitiere ang'ono CCTV camera magi gikwa jogo magi dhi gode court as their own personal evidence. Nikech mokete gine kacha to ken evidence margi. Omiyo mano bende nyiso wa ni gik moko lokre Lydia kendo jopiny mondo ng'e ni there is power in our hands. Kuonde ma wadhiye kaka Eric owacho jatelo kuonde midhiye jok ma engage godo gik mitimo. And maybe kata mana kaka a very good example Lydia, about 2 weeks ago nene tiere kijana moro Nyeri kone ma babagi ne tuo niluonge ni Kaluma Boy. Mane ogo picha e TikTok kaka babagi ochiew, kaka osire, kaka otere odhi konyre, kaka omiye yath, kaka otere siptal, kaka jo siptal go be attend to him, gi challenges pek magi yudo as a family, especially en gi babagi. To ne through social media gima ne rowere otimo ni giwuok awuoka chieng' moro to gidhi nyaka Nyeri magi wacho ni wan wadwa nyisi a show of might and power kendo wadwa chung' kodi mondo ing'e ni ok in kendi e wachni. To mano e gima sani jotelo be nyaka ng'e ni gimoro amora mitimo jopiny ng'i kendo kata ka mubete ok inyal ng'eyo. Ng'ato nyalo ga wuondre kama ni ne TikTok karo rekodi nikech gik mitimogo ok more kaka ng'at manoyieri. Samoro nyalo bet e meeting kata no discuss kaka udwa dhi ketho pesa mag CDF kata udwa dhi tuono jomoko basari. Kara ng'ato kacha to rekodu ga to ena one of you samoro gik mu discuss go be ok odwar ok beyone kendo neno ka ok kony jiwo weche mag dongruok maber. To mago jibro post gi to samose kete kanyo as anonymous at least mae to Larry nendo take ownership mo wacho ni jogi ne arumo godo agitimo kama. Omiyo jotelo dware ni mondo ng'e ni sani wantiere gi media motegno miluongo ni social media. To mano ber ne nyalo mana bet ka watiyo kode e yo makare kendo e yo manyiso nyaka a good example. To katieko be ni samoro mwalimu nyaka convince his followers ni abende ok na min gino marach nikech in mwalimu. Koro jok mani puonjo e school mokalo, jok ma bende ng'i kuonde midhi chiwe CDF, kuonde michiwe kia talks, public talks kaka samoro dhi kata mane kanise kaka skunde. Koro idhi nyiso gi nang'o. Koro en gi ting' mar dok explain. Kata kodwa ni mondo kwa ji werruok. Ng'eni samoro be kwa werruok does not mean ni you are on the wrong.
but just to pacify and to make things look okay. Ibo wacho ne ji ni akwayo ng'uono ung'uon na uru na koso. To mano ok gol title mar bedo mjumbe. Ok keth gimoro amora ma kata nasetimo gocho ni adwa wacho ni jatelo. Tema mondo kwa ng'uono kata larino is not a bad person. Go ne simu, reach out to him. Kata CNN kuonde ma intiere go New York go. Orne ora message. Kata kubro post mbui mwach ni huyo jamaa sikujua ni mbunge. Mabangeni okonya timu. Koro lure gi jin giwegi to Larry bende is a sensible person. Ma aparo ni kose timne kamano to bobro mnakaw gino gi kwe. But bottom line it is an example. Ni sani kaka jotelo behave. Temo miyo Lydia wantiere gik milongo ni siren. Nitie jotelo ma kidienge mopogore moyienegi overtake marach kaka ne waneno no ambulances, police vehicles, the president keto wakata mnendara for kata mna 2 hours. At least chinde to jogego otemo. Kata kapoko wuok to se chungwa kanyo mangurit mo to karangma ango matimre. Matin tino no kakoro jogego jo pikipiki jogego kalo. Nikech nitiere levels mag jogo moyienegi mar mondo giketh ndara. Kata an samora ketho chik mar ndara but ajakwayoga. Aketo hazard machata onge kata hazard. So it is difficult to tell intention mar driver ni enango. Koro kise keto hazard to kata ngama biro bendo ngeni you are alert. Then kichopo kache just lower your window wek nyiso jini kiata kata kotimango. Just say ni agomos won na nikech ABCD. And emergency. Come on. Adugo iri Eric ter karuto kata peleka kwa Ruto. Ma dibod ni nyiso ni inachiel kuom jotelo. Dibed ni nyiso ni uonge gi gi moko kuom bede migepe mang'iyo wechego mag lupo mar chik kata ne olu chike yo makare. Neno ka no omiye thuolo mar dhi engadho mogik mamalo mogik mar telo. Nyiso ni ka isebedo MCA kaka in to koro kata police kata court okidwa mago pod tindo. Koso bedo nango kae. Erokamano Lydia. Ka chien kacha kana chako loso to na wuoye wach moro ni jatelo take the lead. Tiende ni chik olosi mondo chik orit piny. To chik ni mondo orit piny nyaka bedi jotelo makonyo jopiny mondo migi winj chik ni. Nito onego rite nango kata onego luwe nango. To na wacho ni yo ma jotelo nyalo jiwo godo jopiny mondo luw chik kata orit chik en ni ka jotelo go wegigo odake oketo chik cha tim. Mano e yo mamiyo jotelo mamiyo jogo magitelo negi bende luwo chik. King'iyo principles matayo bedruok mar jatelo Lydia, one accountability. Accountability tiende ni decision mora ma jatelo okao to nyaka bed accountable ne decision no. Mano mokwongo. Mar ariyo, under foundations kanyo wan gimoro ni objectivity and partiality. Tiende ni jatelo ok bed influenced. Oko wachi ne an na koso nikech ngane no influencer. O take charge, o take responsibility. Koro gima dawachi en ni ni okang'eyo to otimore nikech jotelo gi gibe gin dhano. Ok en malaika. An kawuono an MCA nikech jopiny omiya thuolo, Ruoth Jehova Nyasaye bende omiya thuolo mondo mi abedi MCA lo joma tindo. Ok ni an kenda manyalo bedo. Nitiere jogo manyalo bedo. To nikech kuom ng'wono mar jopiny kod Ruoth Jehova Nyasaye abedo kawuono. To kunyiso Lydia ni aonge weaknesses ka aonge ng'olna. An gi ng'olna wuon kaka Eric Augo. To ng'ol gi keche gin gi dhano. Samoro inyalo po ka giyewi. Koro ka giyewi Lydia magi muomo. Ema inyalo neno godo response mar Mwalimu Peter Orero. Nikech en dhano to dhano nigi ng'ol mare kod teko mare. Koro en ni gimotimore no jiwowa kaka jotelo ni mondo wa adjust kata wajiwre mondo gima chalo kamano kik yudwa kaka jotelo. Ma jopiny o trust mondo mi represent gi otinegi to kod Ruoth Jehova Nyasaye bende walowa
mondo mi wati ne oganda to kik wati oganda. Erokamano. Osedo sani odong' mana higni 2 kende piny Kenya chomo yiero 2027 to kiwinjo kit siasa kiweyo kata mar Orengo. Iwinjo kit siasa ma sani osechako bedo kagore. Gin weche moko ma samoro ok nyal chike iti diriyo. Kendo nitiere jok madhi kendo nyalo kata yanyo jatelo wadgi e mbele oganda. Samoro dwa wach ni maybe crowd influence kata bedo ni ji ng'eny koro miye mor ma bendo poko wacho weche moko moko dhi kare. Ere kaka owinjo bed ni jotelo are sani kwadhi mbele kwachomo yiero maduong' ka bende siasa medo dhi bedo kod liet mang'eny. Ere kaka owinjo bed ni gitayo chenro gi kendo gitayo ngima giwegi kaka girelate gi jopiny kata kaka gitudre gi jopiny. Samoro nikech an asebedo achiel kuom jogo ma jiwo kata train jotelo gi sama pok oyiergi kendo koseyiergi to watimo negi gimiluongo ni induction. Gibed governors, gibed kata cabinet secretaries, sama giikre mar mondo timnegi swearing in, wapuonjogi kaka gidhi behave. To Lydia, an samoro buoga nikech ng'ato e klas kacha to bolore ndi kendo buogi ma wachni, are you the one or is your brother? Are you the one or is your sister? Nikech king'iye oko kacha giga koro obolre iye kae. Kende miye microphone e pa. To sama koro ang' osechopo moneno crowd mimiye microphone ye donge wiye osega wil chon mineno bet nyaka e klas mupuonje. Koro akia ni en ok anyal luongo nying jachien nikech en to ok apar ni mano shida mare. To en ang'o? En ino. Dangi yud kaka rane Kenya. En ang'o nyalo interfere koda na kinye. Kose en ang'o nikech masamoro penje kata in the following week kodo e class, but me kech samoro wa record nyaka videos go. Koro wa play negi. Ni are you the one? To nyalo nyisi ni that is not even me. I was misquoted. I was kiangon. Pile kaka waneno gi ka giwacho ni. To in between kanyo bende Lydia nitiere moko mabeyo magin they follow those instructions kendo gitimo kaka ber. Makata ka gineno ka jopiny koro oselokre ma koro gik moko dhi kaka dhino. To kendo gin gi courage ma ginyalo kueyo godo jopiny. Omiyo jatelo nyaka bed ni kaka ne wasewacho kendo wawinjre gi Eric ni jatelo, there is a reason iluongi ni jatelo nikech in mitelo. Koro kisetelo ka to timbeni giki mitimo chenro magi nyaka bed manyiso kaka jatelo ripo bed ni timre nade telo. Mano number 1. Number 2, cases mag vetting kuonde ma koro igogi e msasa bende pok osebedo makare kendo nobuoga ndika chieng' cha waneno ka EACC nyisowa IEBC ni gin vetting no is not their business. Ni gin jogo ma parties okelo negi ema gin gidhi timo nade, gidhi ya credit mondo gimi thuolo dhi ochung'. Mano kane giwacho weche mag by elections masani dhi mbele. Omiyo bende miyo waluoro nikech karakoro institutions moripo bed ni geng'onwa jotelo maricho matelo e weche maricho bende karakoro ni teko ni giongego. To karakoro jopiny ang' noyud resruok kanye. Kato bedo ni muma to wacho ni resruok wa amana kanye. Msalaba malo. To wagoro chopo kama koro the rubber is meeting the road ni vitu kwa ground ka. Wan waonge gi teko, waonge gi msalaba. Omiyo institutions moripo bed ni konyo nyaka duond japiny must arise to the occasion. Kaka political parties. Okinyal bedo gi political party ma inuse nyisi ni ng'ani to yanyo gaji. En kumora mora ma entie ji nyaka gore, makata remo nyaka chwer. To ni un kiny mane modhi mako bade. Eriko tosha. To king'iyo kit telo mare to en gima kata jopiny makoro dwani mondo dhi hotel ne godogi ok morgi. To gima rach kabisa bende Lydia en ni mago e jopiny moko samoro timona ohero. Kich mane kit telo magidwaro. Omiyo moving forward kata kaka wadhi e yiero sani to jopiny nyaka penjre ito what kind of leaders, options machal nadi ma wanyalo miyo thuolo mar mondo bed jotendwa. To aeto institutions of governance ma bende ripo bed ni tiyo tich moripo bed ni gitiyo bende oti tich
ma katiba marwa gi teko mar jo Kenya osemiyogi. Ji kaka National Cohesion and Integration Commission ang'eni sani nitiere chik magidwa ni mondo lok mondo migi teko mar mondo kata mana ka ni rally kacha gijabedo wa gi monitors. Samoro nyalo bedo na rwako gini ka Lydia to kara ma en audio kata en camera. I'm recording gik moko te. I am recording all the voices. To sani gidwa ni mondo migi teko kata mana evidence machal gi minyalo kaw gi machal kama. Inyalo dhi go de court ma chung ng'ato manyise ni you cannot run for office nikech gik mane wachi rally ni kaka ni timri kae okochopo e yo ma ratiro. To kamanyo eka wanyalo strengthen democracy ma Kenya ka. E kaka timre pinje maoko. Kidhi kata mana Singapore gini, kidhi America kuondeji nitiere institutional foundational principles kaka moko manende Eric somo kagi. Magi se wacho ni magi e kaka wan wadhi timo yiero magwa. Omiyo Kenya ka bedware ni mondo wa learn particularly political parties kech kine magi miyo wa jogo ma bang'e ipiedho gi jika IEBC kata mitimo ne gi vetting. Dware ni kanyo bende jo piny mar members of political parties bende osiem wange jotend political parties gi mondo jogo ma tendgi ok gin timbe mabeyo masiro kaka telo ripo bed ni timre mondo gengi. Adonge daka rio kenda dhimi second prangwen nimbe prangwen wach mogik mondo ala. Erokamano kapok gine di wach gimoro achiel. Lydia, siasa obedo ma king'eyo political arena of Africa kaka siasa obedo to iduogi ng'eyo koro pinywa ma Kenya ka jatelo gik mowacho nyalo wang'o piny kata nyalo bero piny especially e kinde ma koro wachomo yiero maduong'. Kanye ng'iyo ng'anyo mar jinsi cha mar joma tindo cha ne odwaro mana ni mondo en king'iyo ng'anyo no odwaro mana incitement moro matin kende to waketho pinywani mami nyalo biro kawo higni 100 mondo waduog kama wantie. Koro miyo jatelo gik mowache public kama iwacho gane jatelo to rodha wuoyo. Aneno kaka former deputy president Rigathi Gachagua bola weche kama endi kendo wechege thothge kata kochomo jo mamine gi to ulosa kuom gi ma onge gi limit. Macha gima telo ok dwar. Jatelo nyaka losi na guarded way. Iloso ing'iyo ni to be wach mawacho ni en gima dhi gero jo piny kata dhi jiwo gi kamoro manok gijiwore koso dhi muko piny. Magi gin gik moko momiyo thoth jotelo kapok odhi e mbele jo piny kodhi loso to imiye ga thuolo mondo mi ogo mbaka gi jogo man bute machiegni opim negi ni to midwa dhi wuoyo ni pachi chalo nade. Iwinjo koro tiende ni jatelo cha ok en 100%. Umidwa ni nyaka go mbaka gi jogege mondo konye chungo. Mondo konye chungo ni jatelo midhi wacho no to kike wachi. To kipimo kaka migosi Rigathi Gachagua wuoyo former deputy president ochalo ng'amo go mbaka gi jogege mondo los kode mondo ko wuoyo manyiso ni en migosi. To be ko wuoyo manyiso ni en migosi erokamano. Koro miyo da jiw kata da wachi ni bedo jatelo is a calling. Madwaro a lot of restraint. Restraint ni oken mana kakiloso gi jatelo wadu kende. Nekech Lydia kawuono ka amako jatelo wadwa wane mbele jo piny tamake gayani kata make ang'wane koro wagore. Ere kaka an adwa kelo kwe e kind oganda matelo negi. Magi gin penjo ma jatelo nyaka bedi. Omiyo dwa jiwre ni bedo jatelo is a calling madwaro high level of restraint. Erokamano. Wach mogik. Anagwero kamano maduong' Lydia gi joramo gi TV te. To jopiny dware ni mondo ng'e ni gimotimre kawuono e court miyo wateko ni accountability ok en mana mar jofwambo kata journalists kalari madogo gi mamoko go. In kaka japiny en gi thuolo kumoro amora ma intie pinywa ma Kenya ka en gi teko mar bedo gi simu manyalo mako tipo video kata nyalo mako duond ng'ato gi weche maricho matimre to mak gi nikech you never know chieng' ma piny Kenya ni biro dwaro ni mar mondo miwa evidence no mondo wasir Kenya kendo watenganisha pinywa ni kuom jotelo maricho kendo makitgi ok sir demokrasia kod telo gi pidhruok ma wadwaro e pinywa kae. Omiyo wabeduru gi jiwo, let your voice count and exercise your sovereignty kamoro amora ma intie. To kamana ahinya mano Kevin Osido jalo nyochego mag telo kachiel kod Erika Ugo ma MCA mo Gwele County ma Homa Bay wan warango weche motende kod bedrock
ma jotelo nyakwaro Mgajwang' ka gisewinjo giduto gichiwo lai makare ma jotelo nyalo luwo mano ni bende giluwore gi chike ma pacho kae ma bende gichiwo arita makare ne jopiny gin bende gibedo kod luor manyalo miyo luong gi ni honorable kaka gilero no. Warom kono sa 3 chenro mar Oimore nyinga Lydia Okeyo rit masani.